Weche matimore alwora counties ma Kaluo e county ma Kisumu bende en ni oganda ma Kaluo koro to ikwayo mondo owuog oko oriw lwedo migosi Raila Odinga e ng'we laro kom ker kendo kik gibed kod paro moro amora mopogore kod ma mago eko mar Raila dwaro. Paro ma kamaendi ogol kod jatend jodong Luo e county ma Kisumu migosi Kasuku Kololo kanyakla kod nyawadgi Midusa Fred Wanyama ma bende okwayo oganda mondo obi owuog oko ogo kura ne jochung' ma ochung' kod otiko mar duond od burano ero mar ODM kendo mago manoyombe kinde welo ma bende notim e dwe mar ang'wen mar higani. Gijiwo oganda oket kwe kendo giriwre e kindegi eki mag yiero mar neno ni moluor Raila Odinga obiro oyudo loch e kom ker. Kendo hajawa maduong' kaka Luo Council of Elders e Kisumu to moloyo e Kano ka, waneno ni wan wabed abeda bang' Raila Amolo Odinga ma en jakom kendo enie e patron marwa kaka Luo Council of Elders e entire Luo nation. Wagombo ni mondo kamoro amora ma jowa nitiere joluo to moloyo e Kanowa ka kendo ei Kisumu County kik wabed jok mapingo Raila. Nikech wasesandore ahinya to jowa matinende osieko madwaro telogi bende wayie ni gin nyithindwa kendo gin jowa, gin be gidwaro adwara to wan bende wagombo ni mondo kwe makende obedie mondo yiero obed mamuol maonge ng'ama onegi, onge ng'ama tho, onge ng'ama hinyo wadgi, onge ng'at mideyo kata ng'at maneno ni lweny moro nitie nikech ok wadwa ni remo chwer moloyo ikanowa ka wagombo telo mar adiera to ka koro ni Raila Amolo Odinga dhi bedonwa president to ni wan kaka jokano koro eka wadwa bedo maonge ei tendeno ne litnwa. To bende awacho kendo ni pile ka pile ka itero ng'ato e keny to en ema oyiero joma odhigo wuoth. Koro marwa mwadwa yiero kendwa to wamiye ni mondo okaw ma wamiye gi ema odhigo wuothni. Donge ineno ka wuodhno dhi bam? Omiyo ka ng'ato telo to en ema ogwelowa ni mondo wakonye wuoth, waonge uru lwedo nikech en e jatendwa. Pile nyo oonge e telo ni, jowa nyo nitiere, ere ber ma nyo wayudo? To ka koro ni odhi bedo e telo, donge dipo kokonyowa? Ang'o mono wayie kode ka en jatendwa mondo waluwe? Onge gima nyalo miyo ng'ato en jatelo to jatelo en gi toch mogoyo. Raila neno bath chiel komachielo to gi koni. To wan waling' wang'iyo ni nyahero ng'atni to eto ong'e gima ng'at cha nigo kocha mopogore. Kowacho ni miyau ng'ani to ng'atni emwamiye. Ka general okwa ng'ato nodwaro en emong'eyo gima ng'ano dhi timone. Wawe ng'eyo mang'eny ni a ni ng'ani ahero to ng'ani ahero. To mano omiyo kiny wawacho ni ng'ani rach, kiny wawacho ni ng'ani rach. To kowachnwa ni miwa ng'ani to ng'atne mwamiye, mago e joma odwa tiyogo. Sani wadhi bedo e telo. To wadwa ni akwayo ni jowa mondo ogo kura te ne party mar ODM nikech kok ogo ne party awinjo ka jomoko wuondo ji ni MCA ni kik gochne to MCA ema wacho decision e county. Ka gidagi gimoro to ok timre. National Assembly gin be ma gikawo decisions kucho. Koro koteri maonge ji mosiri, pok awinjo ng'ama wacho nodwaro ng'ato kata ni tado ni to odwaro to gima siro tado no to oketo gima en mohero, oketo kata gimoro nono. Wasiru Raila kaka joluo. Nyo litna kaneno kokwayo kura ni jokama miyauru kura ma ng'ama osegorenwa, ma ng'ama osekedonwa. An adongo ka wuon gi ema nokelo michele mwachamo kani gi niang' gi pamba kendo jaluo ne wacho ni adak makati onge nikech kitero gini to yudo pesa. Ne ok ang'e ni biro bet ma joluo obed e bath ndara kama gi kete mok ochungo. Ng'ama otimo gigo ne machak wacho ni ji madharau jogo to en ema oketho industries te mag niang' ogore piny te, Webuye ogore piny, kidhi kune ogore piny. Koro ji obiro e bath ndara ji odak. To mane wadwa ni wago kura, joluo ka giwinja wago kura ne general joma odwaro emwamiye ma kiny ok oduogo ywagnwa nang'o ni joma nakwau nokumiya emomiyo koro wabedo gi chandruok kodhi kucho tidhi gole igole kata gi dweche auchiel tigole Mbadi kadwa wuoyo gi ji en official nitie kaka onyalo luwo channel mok odhi e public mok owuoyo gi jo ofis nyaka owuo gi jo ofis gima odhi wacho luwo channel mar ofis to ka in ja official tidhi wacho gik moko e public mok oluwore gi line mar ofis mano ok ane ka donjo onge kuma gino donje mano tiende no cha telo mar party Kicha telo mar party, aa mos idhi.